E seche ma onge ler malong'o ma bende medo jimbore e wi skunde mag Junior Sekondar pacho ka, piny owacho okwa mondo oket maino mare e lero kaka puonj, ndiko jopuonj kod uniform mag skunde go owinjo otim. Jadolo mar kanisa Anglican bade Mathika Julius Wanyoike oseyo piny owacho kowacho ni midhiero ma skunde go kale nikech piny owacho pok owuok oko mar lero kaka chenro mar JSS owinjo ta. Kanowuoyo bang' yawo klas manyien ma JSS e skul Mathika Memorial Church School ma bende muonyo omenda maromo $83 million, Wanyoike okwayo piny owacho mondo duok piny osuru ne skunde ji giwegi mondo giyud kaka gidongore. Important schools, big schools like Alliance, Mang, the Murugaos, Loreto, and all others were started by the church. And they have produced highly responsible young people and women. Some of them who graduated earlier are now our leaders in the nation. So we have a big dream for the junior secondary that is going to be brought up here, and we expect they are going to be taught leadership, because skills of leadership start in school, and especially where the school appoint prefects and they make those prefects responsible.